convenient way of receiving payments for your business? Get one equity till number for free. No sign-up fee, no commissions charged. Visit any equity branch or call 0763 000 000 to sign up for free. Grow your biashara with one equity till number. Arwa kecheno makawuono mar Ohala gi Mwandu kama wamedo goyo mbaka ka wamenyonu oganda luo matiyo matek e weche mag ohala kod keto mwandu. Machiegni chenro ni nyinga Simfros Okinda. E chenro mar kawuono warango weche mag kawo kumba ne ohala mari. Ginang'o gini ma ng'ato onego bed ni rango kapok okawo kumba mar ohala. To ber mane mabiro ka ikawo kumba mar ohandi mitimo. Wayudo thuolo mar twak kod jata tije mar First Class Insurance Agency Kisumu mano Albert Ojonyi. Iluonga ni nyinga iluonga ni Albert Ojonyo. Okumba mar ohala tiende ni en insurance mageng'i kuom chandruok minyalo yudo kitimo ohala. Nitie chandruok mang'eny manyalo biro sama itimo ohandi. Kaka achiel kuomgi inyalo bedo ni maybe kama itimo ohala wang'. Samoro inyalo bedo ni kama itimo ohala jokweyo biro muko kwali. Samoro bende gimoro nyalo timore ni machines mitiyogo o break down o kethore. So ohala is duong', en gima duong', en chalo nam. Koro ke idwa wacho insurance mar ohala ging'eny. Koro o depend on chandruok ma ng'ama timo ohala neno ni en exposed to. Yes, koro gin insurance mang'eny ng'ama timo ohala nyalo kawo. But basically en okumba mageng'i ne risk minyalo yudo sama itimo ohala. Ber ma en ni ji mang'eny kawo pesa mang'eny kiketo ohala. To sama ikawo pesa ni miketo ohala mang'eny, ok inyal gombo ni chieng' moro ka gimoro timre to pesa ni nodhi. Kaka ranyisi en ni kawuono ka awach ni maya en studio mara mar ohala. Anyiewo mashinde kaka koro mag picha mugoyogi. Anyiewo gik mang'eny, anyiewo kombe, atimo gigi duto gin pesa. To kama owuok kama giwang', tiende ni gino duoka to zero. Onge kuma dhi yude pesa kendo mang'eny. Samoro jomoko holo pesa kachako ohala, samoro jomoko pesa e bank kichako ohala. Koro kok ibedo go kumba mageng'i ka gik ma kamago timore, tiende ni pesa ni nyalo lose kendo idok to square one. Sama idok square one no, remember ni pod jo bank to biro bana bandi gowi mane gimiyi gichako go ohala no. Koro mondo ibed safe, to nyaka idwar gima nyalo geng'i kuom gik moko duto te manyalo wuok e sama itimo ohandi no. Mondo koro in safe. En gima ng'ata matimo ohala onego bed nobetogo. Kendo king'iyo joma timo ohala e yo mariek, mane gima gikwongo ng'eyo kapok ochako timo ohande. Yes, nikech joma ng'eny iyudo ni ka ok itimo mano to in be ning'eyo, ineno kata kaka e town ka samoro mach owuok. Samoro mach owuok ka in isedhi e odi. Ka wach ni koro ofisa ka mach owuok kana asedhi e ot. By the time inyalo wuok ibi ka en gigi te osewang'. Nikech ofisi loro kidhi, ok inyal weyo kifungu ne wach mano. Koro sa kapo ni mach owuok, donge gik moko te owang' e ot. Yes, koro mane momiyo idwaro ni ibedo gi kumba moro manyalo geng'i ni to kopo ni mach owuok, ang'o manyalo timore. Koro yudo ng'ato manyalo chuli sama gik ma kamago timore. Mana kaka wacho mokwongo, types mag business insurance ng'eny. To luwore gi chandruok ma in kaka ja ohala iparo ni nyalo kelo ni chandruok. Nikech awach ni kiloko ohala kama for instance iloko ohala e slum, to gima in exposed to mang'eny, chandruok manyalo biro ni mokwongo en breakage. Tiende ni slum jokuo nyalo biro ma tur kari no, nikech security e slum atimamo ni piny. Koro kitimo ohala e slum to tiende ni gima nyaka ibedogo mokwongo, nyaka ibedogo kuma mbro geng'i kuom kuo ma ng'ato nyalo biro gimiluongo ni breakage, theft. Ng'ato nyalo biro to break kari mar ohala to kwalo gik moko. Mano achiel. Ariyo,
inyalo bedo go ohala gigine kumba mar mach. Islams gin prone to mach nyalo wuok Islam anytime. Koro mach no be kowuok be nyalo wang'o gigi mar achiel. Koro inyalo bedo go mar ariyo inyalo bedo go kumba mar ang'ono mar mach miluongo ni fire insurance. Yes, kendo moro inyalo bedo gi sama mach owang'o kari mar tich. Ibro yudo ni mondo mi iduogi igedi miduoge e chak tich kawo time malach. Onyalo kawo dwe achiel, onyalo kawo dwe ariyo, onyalo kawo dwe adek. Seche go ohandi cha ok dhi mbele. Tiende ni income bende timo ang'ono ionge go. Profits manyocha yudo kuom ohandi ni wayo. Koro nitie bende insurance manyalo geng'i kuom loss of profits or loss of business. Iluongo gi kisungu ni consequential loss. Tiende ni en loss mabiro nikech gima notimre ni cha. Koro en as a consequence of the fire. Koro nikech ne fire wang'o odi to mondo mi iduogi kata ka insurance ne dwa chuli to mondo chuli miduogi gedi miduogi duog back to business, it will take time. Koro profits madine yudo kapo ni timo tich ka koro insurance biro chuli tani koro onge loss ibiro bedo kaka ng'ama nomon mane timo gino. Koro mago nitie ma okumba mag biashara iluongo gi ni general insurance. General insurance en a contract mar 1 year. To contract mar 1 year no ichule pa hiyo. Sama isebedo gi paro ni dwa chako ohala ma isekawo pesa misebedo go ma koro ichako set up ohala, ichako loso ohandi no, mane cham sama ibedo go gi insurance. At the very beginning sama ichako ohala no to insurance nyaka ibed go seche go, nikech risk chakre sama ichako assemble giki mag ohala. Nikech mokwongo ing'eyo ni exposure mag ginene mar ohala ng'eny, kata mana jatich matiyo ni ka loso gigo nyalo hinyore e tich kanyo. Sama ohinyore no obro dhi donjo ni nikech no hinyore kutiyo ni. Koro obro donjo ni mondo ichule. Sama obro donjo ni mondo ichule no, you need a liability insurance. Because you are liable for hinyruok mare no. Ine mane ni tijno. Sama no tiyo tijno to hinyore. Okonyo ni ya nitie insurance companies, kambi mag insurance gieki. Gibiro ni mondo ichulogi, to sama isechulogi no, to pesa michulogi no giriwo gi pesa ma ng'at machielo chulo, gi ma ng'at machielo chulo, gi ng'at machielo chulo, to gi invest. Koro ka in gi invest, to pesa no nyuolo ne gi ohala. Maka koro yudo chandruok in, to pesa mane giyudo cha gibiro gikonyigo. Nikech ok yot mondo ji te oyudo chandruok dichiel. Wawuonde ni wan kaka koro first class insurance agency, wan gi customers 1,000. Ing'eni customers 1,000 ok nyal yudo chandruok dichiel. Yes, it's not possible ni gibo yudo chandruok dichiel. Koro sama giyudo chandruok no, to pesa lan gi pesa ng'ane moko yudo chandruok ka watiyo go to wakonyo go ng'ane. So that mar ng'ane moyudo chandruok no be chiemo ka alano yudo chandruok to wakawo mare ni to wakonyo go ng'ato. Wachna mogik nyalo bedo ni anyalo wacho ne jothurwa kendo gi joma timo ohala ni saa sama pok ichako ohala onego ipar mang'eny risk ma in exposed to, chandruok manyalo biro ni sama itimo ohandi. Nikech ing'eyo ni kata mana ohala minyalo ni ikawo loan ichako go ohala kata wawuonde kata mana mar M-Pesa, to iyudo ka sama ng'at matiyo ni no samoro ringo gi pesa kwali. Kose kwali molal ing'eni irumo. Jo mane iholo pesa kuno ka dwaro mondo ichulgi. Ohandi ni bende rumo. Koro kichawo insurance mana kata ni ng'ama tiyo ni bende nyalo kawo insurance mare ma protect ko kwali. Koro tene sama kwali to insurance biro chuli pesa manokwalo ka. Yes. Koro tene ni ibro continue gi business mari manyete mocha without any interference. Koro anyalo wacho ne jowa matimo ohala ni insurance en gima very important ma ng'ato nyaka bedgo, nikech yudo pesa tek. To kiseyude nikete kamoro ni dwa chako kod ohala ni se invest kamoro, to ken gimo onego waweya manyalo lala nikech wang'eyo maber ni chandruok ma hinyo ohala to ng'eny. Wang'eyo ni chandruok ma hinyo ohala ng'eny. Onyalo bedo kuo, onyalo bedo mach, onyalo bedo gik mang'eny. Koro wanyalo nyiso ni mondo ibed ma stable, ibed makare, ma ok ibedo gi wasiwasi, ma kata ka in go handi tinyalo nindo. In fact, insurance iwacho ga ni insurance umi peace of mind. Sama in go kuma no,
to koro kata ine odi kucha to kibedo gi wasiwasi ok ni chibed kiparo ni yawa sama kona nindo ka ni ngato nyalo dhi kwalo gida cha nikech inyalo paro ni say invest pesa mang'eny ma kopo ni ionge gimo gengi to kata nindo ok nya ter yes koro insurance no mi peace of mind inyalo nindo maber king'eyo ni kata ka ngato kwalo to insurance team biro chulo tabro chako bendo insurance biro duoka e position mane antie kapok gima notimore koro anyalo wacho ni jothurwa ni insurance is very important ma ng'ato nyaka tim ang'o nyaka kawe pile iyudo ka samoro kata mana mitokni ma jeringo iyudo ni ng'ato okawo oinsure mtoke onyiewo mtoka kata milion 5 oinsure mtoka to en moriembo mtoka ni to oinsure himself teni ka gimoro time kata koyudo accident gi mtoke ni mtoke biro chul to en ok chule to en wuon mtoka to en gima ji timo mang'eny kabisa nikech ji kia koro watemo nyiso ji ni insurance is important to nyaka ing'e ni to ang'o ma important mohingo moro or what comes first ka in gi mtoka kawuono mtoka mabiro mokwongo koso in ibiro mokwongo Watwa kod CPA Molena Chayo e wi keto kendo nyinyo miyudo e ohala mitimo. Gin ber mage ma ng'ato yudo kata yore mage ma ng'ato nyalo tiyo godo mar neno ni nyinyo moyudo e ohala otiyogo kendo e keto mwandu komachielo. To thuolo mage mantiere minyalo tiyo godo e nyuolo omenda mamoko kitiyo kod nyinyo miyudo e ohala. Ilungani Molena Chayo, an jalony e weche mag omenda waloko ohala mar gimiluongo ni audit. Wan gi audit firm e dala mar Kisumu kaachiel kod Nairobi gi Mombasa gi Nakuru gi Kericho. Koro tijwa maduong' en ni wakonyo jogo maloko ohala e yore mag nono bugegi kata e yore mag ng'eyo ni ohala gi giloko nade. Ka kuom ranyisi ka in ng'ato maloko ohala to wawacho ni ka iyudo nweng'o e wi ohala miloko to ok icham pesano te, iduoko nweng'ono mondo iyaw godo ohandi obed maduong'. Koro e yo machuok mano e gimiluongo ni reinvestment mar business. En kod ber mang'eny nikech mokwongo obro miyi thuolo mar bero ohandi e kinde machuok ka ok iyudo tabu ahinya. Mar ariyo en ni iyudo nyinyo manyien mar loko ohala ka ok idhi kata e bengi mondo ikaw hola. Mar adek en yo achiel ma jo ohala matindo kata madongo nyalo bero godo kata nyayo ohandgi kendo yawo kembe madongo kokalo kuom mana ohala matin. Inyalo timo kano yuto mari e yore mang'eny. Mokwongo kuom ranyisi ka in jo ohala inyalo ng'iewo gigo mag tich gi ohala maniloko, kata inyalo timo gimiluongo ni lando tiji, marketing. Inyalo tiyo gi ohala maniyudono e yor marketing, lando tich mitimo mondo ohandi mitimono mondo ji ong'e kaeto mondo imed yudo nweng'o man malo. Mar adek inyalo tiyo kode e yor yawo kembe bad ohandi. Ka niloko kata Kisumu ka inyalo chako kendo dhi yawo kata ohandino kendo kata Mombasa kata Nakuru gi ohala maniyudono kata balang' manowuok e wi ohala maniloko. Mar adek inyalo chulo kode kata hola. Ka nyocha idhi e bengi ka hola mondo ichak godo iyudo nyinyo mar loko to koro iyudo wiye moro mabalang' inyalo tiyo godo mar chulo gowi cha mondo koro kik ibed gi gowi, ilok e yo mayot. Ober because en gima okonyowa mondo wang'e ni nyaka wakungi. Kiyudo ohala ticham pesa te nikech gima kiny onge ng'ama ong'eyo. Okonyowa mondo wang'e ni kungo ber kendo okonyowa mondo wang'e ni wan wawegi e yorewa mag ohala wanyalo yawo ohendewa ma ok wadhi e bengi mondo wamany nyinyo. Wanyalo yudo nyinyo kuom ohandwa. Mokwongo ng'ato nyaka kung'ire ni ohanda ni en ohala machalo nade kata kuma ichung'e kaka ng'ato maloko ohala. An kod in wapogore. Kan moro in iloko ohala to tich bendi tiyo. To nitie ng'ano maloko ohala to mano e gimotimo maonge gimachielo motimo. Koro kuom mano dang' ok wawach ne ng'at maloko ohala mane tich motimo ni koloso pesa ohala kata balang' manie wi ohandeno to odwoke kendo te e ohande ni.
nyaka koro we moro matin monyalo timo godo achiel ariyo adek nikech ka waloko to waloko mondo wakonyre. Koro mago gin gik ma nyaka ikwong ing'e. To ka in ng'ano matiyo to in go andi moro bende miketo bathe tinyalo wacho ni kaloso pesa to aduok pesa gago te e ohanda ni mondo anyaye obed maduong' nikech samoro in gi thoro moro mar idwa ni los kambi maduong' tionge gi nyinyo. Koro duoko pesa kinde ka kinde miloko miyo iloso nyinyo maduong' kaeto koro inyalo yawo bad kambi no maduong' mondo mi ibed gi thoro ni cha ochopi. Koro mago gin gik ma nyaka wakwong wang'e. Mar ariyo kendo gima nyaka ikwong ing'e ni kik ikaw gimiluongo ni risk maduong'. Kik iwach ni koro nayudo ohala maduong' koro idwa yawo bad kambi bedo maduong' tionge gi yo minyalo loso godo ohandi no mondo obed maber. Nyaka ibed gi chenro makare bende. Chenro makare manyiso ni kadwa duoko pesa ang'o gang'o manyalo timo. Kuom ranyisi ka in ng'ano mane loko ohala mar ohand bao, in fundi mar bao, inyalo penjori ni adwa duoko pesa e ohanda to anyalo timo ang'o? Ang'iew mashin machielo mar welding koso andik ji ariyo mamoko konya. To ma inyalo mana penjori king'eyo ni to kang'iew mashin ere ber mar mashin mar welding nyalo kelona kopogore gi kandiko ji ariyo. And then kata ka in ng'ano mauso kata mwandu mag duka gi, kiwacho ni imed ohala imed gigo miwaro mingiketi, ikwongi penjori to manyo chakelo matin gi bende nyo giremo ji koso en nang'o, koso adwaro duka maduong', koso adwaro ni odani olil awire rangi. Koro gin nyaka iket chenro makare. Koro mago gin gik ma nyaka wang'e. Mar adek en ni nyaka wang'e ni to wan gi thoro mane, in gi lek mane e ohandi mitimoni. In gi thoro mar bere mondo timni ang'o. Kata ka ikungo kata idwa idonge mondo ang'o matimre e ohandi no. Koro mago gin gik ma adek makwongo ni nyaka ing'e ni in ng'a. En ohala emichamo koso in gi gimachielo mitimo, kaeto mano biro konyi ng'eyo ni taduoko tamaladi tachama tamaladi. Wachna mogik en ni daher mondo anyisgi ni e kinde masani makoro wang'eyo ni bengi chajo atamalo maduong' ahinya e weche mag hola. To mar ariyo bende nikech sirikal bende odhi kendo kawo hola kuom bengi, nyiso ni in kod an maloko ohande matindo kan moro ok wanyal yudo thuolo makare mondo wayud hola e bengi. Yo machuok minyalo yudo godo nyinyo maonge kod hola, maonge wiye miduoko, en kiduoko ohala miyudo e wi ohandi no mondo ibere. Koro daher semo jowa sana joka Nyanam, nyikwa Ramogi Ajwang' ni watimuru duoko ohala e wi ohandwa mondo waber godo ohandwa, wayud godo nyinyo manyien maonge pesa miduoko godo e wiye. Wakawiyo machuok e chenro ni mar ohala gi mwandu. Ka waduogo wamenyo ni ja ohala mar juma, kik idhi mabor. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kinde oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dheye. Piny mamako dhogi. Samaru biro
biro to maru to e dala iecho ne tie omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu Kendo kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo e 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno mane Ramogi TV. En ang'o matimrega ka adier ofweny? Gimoro amora bedo kare. Gik mang'eny biro ng'ere ka wan waseng'e adier. To kwawe mano, an adwa ni atem matek ahinya mondo ane kaka anyalo donjo od Sarabjit. Machiegni kendo nyako Ramogi en mor mara ni pod intie kodwa e chenro ni. Beno Tina Chuth ma en jakisumo Nyahera timo ohala mar yore wuoth. Tok chochni mar sombe noneno mar mondo mi oriwre kod kambi moro mane nitiere kod loche madongo kaka jariembo. Bang'e notimo ohalano makare ma kae to bang'e ochako mare ma kakoro sani en ohala mosetimo kuom thuolo mohewo higni 10. Okay, nyinga Beno Tina Chuth, aja Kisumo Nyahera. Ohala matimo tij transport. Transport ne asetimo kuom higni moingo 10 gi sani. En tija mana yiero bang' wuok e skul. En ma ohala mana alande. Bang' kana wachna gi somo no ochot. Koro en tij mosebedo ka konya kinde duto. Awuok e dala mar Kisumo kaka dhi Nairobi kata Mombasa, aduogo kamano to ayudo yor konyruok. Okay, want mzigo ni bejali wating'o products mag kaka mzigo, wating'o mzigo pogore. Wach ni achiel wating'o rech, wating'o chiemb gwen, wadaro ji kod mamoko. Thothne wahero ting'o goods ma wawacho ni they are legally. Ok wadwa ni wating'o gik moko mopogore gi mago against sirkal. Koro kwa en gimitimo through winjruok between driver gi client. Samoro yudo ni ng'ato dawuok Kisumu ka, odwa ni terne kata mana mzigo Nairobi. Ubiro winjoru kaka udwa utime, kaka uloke. Bang'e utimo ohalano. Mane kaka en. Okay, anyalo wacho ni ok ni chunya noyango. Ne en gima napok ayudra. Ne wach wera mani ne nadongo to nadhi be skul bang' tieko form 4 to nitie shida mane oduogo bet kanye kind familia kata wach ni janyuola no pass. Tapok achako mana wach transport. Achako donjo e matatu, aleng'ra dhod gari mapoka puonjra riembo. Bang' mano to ji mano chako encourage ni kijana waneno ka inyalo timo maber kiyudo mtoka maduong'. Mane kaka nayudora ka antiere e transport. Mang'iye. Kidwa bedo ng'ama ber e kind ohala to nyaka ibed king'eyo malong'o ni gini kitime to iloso gimoro kosilal. Koro mano en ga gima wasebedo kwarango kendo wang'eyo ni sa asaya wadwa ni wawuok ka wadhi kamachielo to wa hope ni mondo mi wayuti. Malal no watemo mondo mi kata ka walal to obed ga matin sana. But mara mingi watemo ga ni wach wan ga gi gimoro ni target. En ni kiwuok Kisumu idhi Nairobi, onego bed ni at least gari no kodhi oduogo. To ndikne kik ondik piny mar siling 20,000. Koro kidhi Nairobi, iwuok Kisumu idhi Nairobi, ya Nairobi duogo Kisumu, ki in gi 20,000 gi wiye, to mano you can count yourself ni in lucky, ohala no dhi kodi maber. Koro inyalo wacho ni siling 20,000 ni we amiu gari, madong' ni wachulra, ineno. Koro waneno ga ni samoro kwa dhi bato bedo maber, wado mzigo maber kendo wachako waduogo, ka in gi over 20, mani wuok Kisumu idhi Nairobi, ki in gi over 20 to in lucky ni ohala no dhi kodi maber. To ka in gi less than 20 to mano in gi upungufu. Ineno malong'o ni kawuono tija ni ok odhi koda maber. Okay, ohala ni
challenges to dhuro. Achiel, wan gi insecurity. Insecurity ni biro as a result of ni kuonde mwakadhe, kuonde moko ok gin safe. Iyudo ka mara mingi iwuok kata mana gi mzigo Nairobi to kichopo kaka wan gi kamoro ni Muoroni, wan gi kamoro ni Konaes, iyudo ka samoro jonjore omonji kuno. Jogi nyalo monji makwal mzigo. Mana achiel kuom challenges ma wan go. Okay, ohala ni anyalo wacho gimomiyo time odwaro chuny kendo odwaro uaminifu. Kata bed ni mago timre, but ayudo ga thuolo maber mar samoro wuoyo gi client ma pimne ni mage ma otimre. Adier gin bende moko nitie ma elewa, moko dok chien to pimo ne adier samoro gima yath kijani ng'isa en faithful. Koro bang' wuoyo muwinjru mu samoro wach kanano ohala gino osetimre. Koro wabed kama wane kata kapo ni chule to wabeya responsibility wach malong'o ni koni watim kama, koni watim kama. Koro ayudo ka en yot ne wera ne mar jok matiyogo nyalo winja. Koro emomiyo pod amako ohala ni. Okay, nyaka tim ohala ni nyaka machop sani asepuonjra ni ohala ni dwaro uaminifu. Ohala ni dwaro bolruok. To dwaro dedication. Nyaka ichiwri. Newach wera mani ka ok ichiwori to ok ditime newach otek. Koro nyaka dedicate yourself ni dwani mondo ilok ohala ni. Nyaka ibed gi chuny mobolore. Nyaka ibed ni in faithful. Mar mondo mi ng'ato trusti omiyi msigo. Transport nigi pesa. To maduong' madaher ng'ise. Ng'eni jok mang'eny okia. Ng'ato neno ni konyiewo lori, okete ndara, oneno ni mano tosha. Ineno picha mane ng'ewa kani. Sani tinde jok timatimo transport ni inyiewo lori tikete ndara. Hapana. Mondo mi convince client ma client ka mzigo makete msiki. Oda ng'eyo ni to be gachino be en sako. To sako ni obedo kaka umbrella. Niwach en koro en raum marwa. Ni wira mani kapo ni msik ng'ato lal. To samoro no kia dereva niwach inyariembo gari ni kawuono to kiny ionge. To wira mani noneno ni gari nigi sako ni. Sako ni gari moro amora manie sako nyaka obed gi namba. Koro nyalo wacho ni msiga no lal kata msiga na miyo gari makamato maybe wiyo wil ama olal. Koro oyudo yot mar chako trace gari. Koro ana imiza jogo madani ni mondo mi ochak transport. Biyude transport lakini maduong' wakwayo ni mondo mi kisenyiewo gari to rie kode e sako. Mar wira ni sako en umbrella kendo biro bedo ni rayot mayot mar yudo kaka gachi tiyo. Tudriko da kendo juma manyien sama chal kama ka wamedo kelonu mbaka makelonwa dongruok kaka oganda luo. Nyinga Simfros Okinda.
Receive payments for your business conveniently through the One Equity Till number.